Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Jatend piny Kenya William Ruto timo limbe gwengego magoma Mandera. Barabara iliyokwama miaka 7 ya kutoka hapa Mandera kwenda Fino mpaka Lafe. Mimi nasimama hapa, contractor nishamrudisha. Duond bura mano mar ODM kokalo kuom jagoro mano mar duond bura no Catherine Omanyo owacho ni weche duto te ni kare e duond bura mar ODM. Remember them and fight for them. Hata kama ni kwenda hasara kwingine, tutoe mali pengine, tufanye bidii, mwananchi wa chini asiumie. Jonyuolo kwa mar mondo mi obede ong'ala mano manyime chiwo hocho ne nyithindgi. Sama nyathini odonje addiction mar njaga wuog oko. Wawuo kaka jonyuol to itimo nang'o? Nyathini kanitiere wach mar mer kikigo koko. Dakika enariyo mano tok sachiel janeno mano mar Color TV kabende chenro mabiro ni ya mogisani en weche manyien mago mag machiegni pacho dichengni mano mar tarik 18 dwe mar ang'wen higa 2026. Ageno ni iriyo makare kamora mora maintie kendo wang' jowi mano mar Kala dhi nyime kelo ni mor ka idhi nyime rango chenro mopogore mago mabende wachwalo. Giesa ni antire ka mondo miami wechego mowuok achiel mesowa mano mar kao weche manyien. Nyinga Nelly Acheng Ndine, jaloko mara David Abila. Wedo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto dichieng' mano makawuono ne otimo limbe gwengego mago ma Mandera kama bende ne otwako dwa keini e chenro mano mar ting'o malo ngimagi kata mano mabende dho ngere dendo ni Women Empowerment Program. Ruto ne otiyo kod thuolo maket koda mano mar chiwo singo mago mopogore ne oganda mane oyuoro e romo mabende ne oluongono. Mandera iliyosahaulika miaka nyingi kwa mambo ya barabara yenu tutatengeneza. Barabara iliyokwama miaka 7 ya kutoka hapa Mandera kwenda Fino mpaka Lafe. Mimi nasimama hapa, contractor nishamrudisha, nimeweka pesa ya kutosha ya kutoa barabara hiyo kutoka hapa mpaka Fino, na hiyo barabara kutoka Fino mpaka Lafe nimeweka kandarasi. Mimi nitarudi hapa kuianzisha na kuijenga na kuikamilisha. Mandera hoye! Barabara ile nilisema kutoka Isiolo mpaka hapa, contractors 7, actually 8 wanaendelea na ujenzi. Contractors 3 wa kutoka pale Kobo kwenda Elwak na kutoka Elwak mpaka ifike hapa walikuwa wajeuri, lakini wale wajeuri niliwafukuza. Natafuta contractors wengine ambao watakao jenga barabara hiyo. Ile annuity ilikuwa ya kutoka Ramo mpaka hapa, tayari tumewalipa wale watu wa annuity, tumewatoa. Sasa hiyo barabara tunaweka katika program ya World Bank na tutatangaza kandarasi kabla ya mwisho wa 7. Contractor atakuwa hapa na mimi mwenyewe nitakuja kuisupervise. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Iko dawa ingine ya deni? Si mpaka mtu alipe. Sasa wasiwasi ni nini? Wasiwasi ni nini? Na mimi niko hapa. Sijui kama tumeelewana. Tuko pamoja. Najua mumesema ya kwamba tuko na maneno ya stima ya hapa Mandera, na mnataka mambo ya stima ishughulikiwe. Ni kweli ama si kweli? Niliwaeleza wakati nilikuwa hapa ya kwamba tuko na hatua mara 2 ya kutatua matatizo ya stima ya Mandera. Hatua ya kwanza, ile generators ambazo zilikuwa hapa zimekaa muda mrefu,
hasifanyi kazi vizuri. Niliwaambia tutazibadilisha, na nikiongea na nyinyi leo, zote generators mpya ziko hapa Mandera. Ile kazi inaendelea kwa sasa ni ile installation. Hiyo installation ambayo inaendelea, na sikizeni, hiyo installation inaendelea, itakamilika kufikia kesho, na Mandera hii itakuwa na stima vile nilisema na vile muliniuliza. Wadhi nyime kendo wayudo kanyo ni jagoro mano mar duond bura mar ODM Catherine Omanyo okoni gin kaka duond bura giketo mana maino e wechego mago mabende mulo oganda e pacho kae. Omanyo okoni ok ginyal dhi nyime wero mano mar broad based ka jo Kenya to sandore. Okoni nyaka gichop singo mabende ne gisingo ne oganda jo Kenya mano ma oting'o rito ratichgi. Ahero timim Monwetena oye! Gavana County ma Siaya Migosi James Bobagdo Orengo gikone odiechieng' ma kawuono ne otimo limbe mare mar kisera mar siasa e boma ne Roma Ahero mabende yudore Kisumu County. Orengo mabende noten bathe kod moko kuom MCS mabende wuok Siaya County kanyakla kod moko kuom jotelo madhogi ndong' ne kombe e Kisumu County ne osingo dhiro nyime dwaro Angalia wananchi wakiumia na mimi niko mzuri ati naimba broad based. No, broad based itakuwa broad good, broad better, broad wide, broad extended to our people when they are happy. So lazima nyinyi kwanza, then sisi. But sisi kwanza alafu nyinyi, it is wrong. Watoto wetu, wavulana kwa wasichana, wanatembea kwa mguu kwa sababu hawana fare. Petrol, mafuta yoyote imeenda juu, bado iko juu, tunasema ikatwe zaidi, kwa sababu mafuta ikienda juu, bei ya fare pia inafanya nini? Chakula production kwa factory pia inafanya nini? Bottom up, we must remember the people that we promised to protect. We must remember them and fight for them. Hata kama ni kuenda hasara kwingine, tutoe mahali pengine, tufanye bidii mwananchi wa chini asiumie jinsi anaumia leo. Kuna cartels, jinsi tunasikia kwamba kuna watu hapo hivyo katikati ambao wamefanya ipitie hapa ndio ifikie wewe, au pia wafagiliwe so that it go direct. If it is G to G, what is in between G and G again? The G is just G. Sasa wakisema G to G, what is in the middle again? Cartel. So tutaki hao cartels, hao ndio wanaleta hii stress. Something is off na bei ya mafuta lazima irudi chini. We cannot be serving landlocked countries and in their nations the fuel price is lower. It doesn't make sense. Hata kama ulianguka hesabu na huku kwa unashika mita kwa darasa, it doesn't make sense. Wewe pita saenda Malaba across, wauliza wananunua mafuta pesa ngapi, and then come back to Kenya just here, wewe unanunua mafuta pesa ngapi, and then waulize tanki zao zimepanga laini kuanzia Malaba paka Kibaiti, zinaenda Uganda kupeleka hiyo mafuta. So zetu ziko wapi pia zipange laini kuanzia Mombasa zilete hiyo mafuta cheap yenye inapelekwa Uganda. Mmenielewa hapo? Kapodwa rango mana weche mamulo duond bura mano mar ODM wayudo kanyo ni Governor County mano ma Siaya moluor James Orengo osiemo wang' oganda joluo ka bende owacho ni onge kanyono mabende jatend piny Kenya William Ruto nyalo terogie. Okoni ODM sani to koro seosi kendo en ema winjore kod telo ne duond bura mano mar ODM. Weche gine wacho kindego mane entiere limbe kaunti ma Kisumu kae gwengego mago ma Ahero mana kakilero no kod jafombo marwa Justus Adoyo. Ahero timim Monwetena oye! Gavana County ma Siaya Migosi James Bobagdo Orengo gikone odiechieng' ma kawuono ne otimo limbe mare mar kisera mar siasa e boma ne Roma Ahero mabende yudore Kisumu County.
Orengo mabende noten bathe kod moko kuom MCS mabende wuok Siaya County kanyakla koda moko kuom jotelo madhogi ndongne kombe e Kisumu County ne osingo dhiro nyime dwaro mar japiny pacho kaindi kata ka entiere bath ODM ne romo mar Linda Mwananchi. Ka bende migosi Orengo koro ne osiemo malich mokalo oganda joluo kokonogi ni onge kuma jatend piny owacho migosi William Ruto koro chomo kodgi. Ruto emano laro kom gi Raila to paruru ni ODM kane Raila ochako ne en chama motegno to ng'at manogolo ji e chama mar Raila Amolo Odinga kara chama mar Raila otwere ndalo mane Raila ne en prime minister. Ruto emano barre kendo nitie gimigoyo sani joma rango social media manyiso ka Ruto thiano ni Raila bro neno gimoro bodhi timo gi ODM. Mano higa ma 2008. Koro ng'ani molaro kodu kom. To ng'ani koro emwawero kawen kanisa. Orengo koro siemo malich mokalo oganda joluo kokonogi ni koro giwuogi e migalo. Owacho ni jatend piny owacho migosi William Ruto biro galo gi agala to gikone witogi. Ne uru gimotimo natwara ko uro tere kuro. Oringo go uru maka uhuru paro to seka o jopiny olalgo jo Mount Kenya. Koro ka waringo kode to kango seneno no donjo yo makare teka ko bro wito woko o wito koso ko wito Ka bende koro ne odhi nyelela ni en kod adier ni chama mar ODM en mago ma jodonga ich moko nosego beche kendo ne ouse. Na nataka mnisikie, Raila alisema vyama vya kisiasa lazima zichungwe na hakuna mtu amekubaliwa kuvunja vyama. Sasa katika hii chama cha ODM, chama ya Raila Amolo Odinga, ndugu zetu wameuza. Hata kama mmekataa kusikia chama yenu imeuzwa. Dhok mabende nosiri machiegni kod MCA no Roma East Asembo Ward mane migosi Gordon Onguru mabende wacho ni gisani koro wach osemuomo kendo onge kaka inyalo biro konyo. Anya neno ka gichako modho ywak. Oh, we need respect. Oh, we must be respected. Who will respect you if you didn't respect yourself? In my life as a politician, I never had Raila Amolo Odinga calling a press conference to demand for respect. He was accorded that respect. Raila built ODM for over 20 years. No day did ODM Central Committee called a press to demand for respect of his zones. Those zones were protected because Raila knew how to deal with some people. Ka bende migosi Gordon Onguru koro yango ni migosi James Orengo ene jatend duond busiasa mar ODM mabende koro ging'eyo kendo kwayo oganda luo duto ni ka giyie to koro giluw tok James Orengo. Mane mumia biro kod thuon. Wendo mirwa jim kenga ma wuri nyama yanga jim nyawawa. Ajim thuolonge goke. Norengo majane mbele nyise nenonwa. Wan waluwi blindly. Ani ng'eni doja kedenda full parabolic omogo bende kata kuma dhi anakia. Uluwo koso kulu. Jaluo no konyuol ngoro. Negala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo. Erokamano ahinya Justus Adoyo kuom report makamano. Warango weche mag mamoko kama bende wayudo kanyo ni piny owacho mano mamalo oyango mano mar tiyo machiegni gi jokanyono e sekta mano mar bodaboda e nyayo arita kwe pacho kae. Ma en ler mano mabende ne ogol kod jagoro mano mabende ongirore migaono mano mar arita moluor Laktar Raymond Omolo e kinde mabende ne orado kod jokanyono mago mabende tiyo e sekta no. Kama bende ne owacho kata ne okwayo mar mondo mi owe thuolo jogo kata jo bodaboda go mago mabende ne omaki ka itudogi kod ketho mago matindo tindo. Again, I was here to reaffirm and to confirm that commitment that the President gave, and the regional police commander has also given directives to all the police stations to ensure that all those motorbikes are given out. But for those with the major offenses,
we need to work together, and I would want to encourage, or we have already agreed with the membership or the leadership, that there is need to be proper identification. Anyone who is plying the trade of a border operator needs to be identified, needs to be registered. Beyond that is the commitment from the leadership of border in Kisumu County of working together with the administration of President Ruto on account of what the president has delivered for the people of Kisumu County and the country broadly. And we will work in this partnership to ensure that the people of Kisumu, the people of Nyanza, as well as the people of Kenya get to enjoy the benefits of the many development programs and projects that His Excellency is rolling out across the country. The first time we have an administration of President Ruto that is very deliberate. How do you address the youth problem? There are issues of employment, and we have several programs that addresses the issues of employment. And that also includes this engagement that we are having with the youth, particularly in the border sector. There is a Nyota program that the president has superintended over. There is an affordable housing program that is employing more than 600,000 Kenyans. There is a digital jobs that allows our youth to be able to work from the comfort of their homes or even the digital hubs. There is a labor mobility program that has over 400,000 Kenyans who've been able to go outside the country to be able to earn a living. But beyond that, the point for me is that for the leaders, we need to support His Excellency the President in delivering for the youth. And every Kenyan is free to engage and publicly meet other Kenyans in any part of the country, not just in Kisumu alone. But while doing it, it has to be done within the confines of the law. We will protect the rights of every Kenyan. Whether you are agitating for something pro or against the government, everybody must have their day to be able to engage the public. No one should feel threatened, or no one should threaten anybody. If you want to come and have engagements, follow the procedure. You will have engagements. While at it, it's only important that you take note that for those who are not interested in coming to your function, we must allow them to also go on with their lives uninterrupted. Wadhi nyime wayudo kanyo ni moluor Eliud Owalo wuok oko tung' mosuo kod jogo mago mabende oseyangore kendo giwacho ni gisiro paro mano mar zoning, mano mabende biro bedo katamo duond buche mago mamoko molo e kuondego mago mabende duond buche machalo kaka ODM nitiere kod mbi. Ne owacho ni mano en yo mano mabende dhi ataro kod demokrasia, mano mapacho kae kaachiel kod thirogo kata thiro kanyo tie mago mag duond buche e pacho kae. Weche maket koda magi ne owacho e gwengego ma Vihiga e seche mane oyuoro nyasi mano mar alam. Issue of political zoning, first of all, it is wrong. That's the bottom line. It is wrong. Because what is the net effect of political zoning? If you say, for example, that in Western Kenya, a given political party is the one which should field candidates in that region, the net effect is that anybody who does not get the party ticket falls by the wayside because there is no substitute. So we cannot be having our 2010 constitutional dispensation, which articulates for multi-party democracy, yet we confine certain regions as strongholds, which are exclusively for given political parties. We need to have multiplicity of political parties so that Kenyans can have a variety of choice, yeah? A good political menu from which to choose from. But you cannot subject Kenyans to a political monolithic in a given region, yet we are within the context of multi-party democracy. Goons for purposes of politics. We should not be sorting out our political differences through violence. And we condemn it. Yeah? So I condemn the use of political violence in the strongest terms possible. Like what happened to my friend Senator Osoti in Kisumu. It is unacceptable. Yeah? We can't sort out our political differences by deploying our youth to unleash terror on our opponents. Let us sort out our political differences at the ballot, but informed by the agenda and policies that the political candidates are advancing for the benefit of the Kenyan people.
Gavana mano ma Busia Paul Otuoma bende owuok oko kendo owacho ni osiro twak mano ma bende mienjo e kind duond bura mano mar UDA kaachiel kod duond bura mano mar ODM, kowacho ni jogo mago ma bende pod kwedo paro maket koda mano kata twak makamano gin tama mago ma bende ok dwar mar mondo mi dongruok obedi e pacho kae. Otuoma okwayo kanyakla e duond bura mano mar ODM. Knows how to negotiate. Hakuna chama inashinda ODM kwa mazungumzo ya coalition. Sisi ndio tuko na experience, tuko na ujuzi na tuko na expertise ya kutosha ya kuzungumza. So mimi hili watu wako na wasiwasi mingi. They are running all over. Hata tujaweka team ya kufanya mazungumzo. Watu wanakimbia na maneno kwa matanga. Sijui wapi. ODM is above that. ODM is a solid party. ODM haiwezi kufanya decisions kwa matanga na kwa vyombo vya habari. Wote tunajua kwamba tulisema ODM itatoa negotiators wake, UDA itoe negotiators wake, na hizo team ziketi chini zianze kuzungumza. Kama watashindwa kuelewana, watatueleza. Lakini sasa hata hatujaanza kuzungumuza, watu wengine wanakimbia ati sijui tunataka hii, tunataka hii. Sasa unatakia hii wapi? Kwa barabara? Mnanielewa wana ODM? Sisi msitishwe. Hatujaanza hata kuzungumuza na watu wako na wasiwasi. Sijui hii area hii. Hii area wewe unataka umetumia nini? Ndio useme hapa si tunataka namna hii. Situpatie zile teams ambazo tutaweka nafasi na tutapeleka maoni yetu kule kusema sisi kama watu wa Usieko maoni yetu ni hii. Si mingi watu wanatia tu wananchi wasiwasi bure. Wewe uko na wasiwasi yako mtu binafsi unataka kuifanya kuwa wasiwasi ya chama. I think we have got a solid party. Tumeweka viongozi pale juzi kupitia ile special NDC tumekuwa nayo kule Nairobi. Tuka confirm chair person Gladys Wanga, wakina Arati, wakina Abdul Mswad, Nasir, Oburu. Those are leaders ndio juzi tu tumewaweka pale, tuwapatie nafasi. Warengo nyake kaunti ma Migori kocha kama bende wayudo kanyo ni yangore ni thoth jonyuol sani to koro osepogore kod tinga mano mar chiwo hocho ne nyithindgi kaluwore kod dich mano ma bende wachore ni gidich ka otenre kod yorego mago mag menyo. Dich makama osemiyo nyithindogo donje timbego mago maricho kanyo ma bende oting'o parogo mago mag derok ka otenore kata ka ikelo kod paro mano madang'ie kind nyithindo. Kanyo loso e wach makama hocho Irene Dache okonika upogore kod timbego mago mag dero keken nyithindo masanto koro semedore. Nyithindo bende osebedo ka donjo e timbego mago mag tiyo kod yedhego mameroji. Jonyuol masani oweyo chiwo arita opuonj makare ne nyithindo kaachiel kod miyo nyithindo hocho e kinde mabende giyudo wechego machando chunygi nimar jonyuol mtide odichie malichie miwuoro magi kelo deruok e kind nyithindo gino mabende ne onge e kindego machon. Kaluwore koda ka jahocho Irene Dache yango ni jonyuol oweyo chiwo hocho ne nyithindo ka oyango ni thoth nyithindo donjore e yedhego mamero ji kendo gikone to ketho ngimagi nimar jonyuol ok ong'eyo hoyo nyithindo magiwere koda ka yedhe mamero jigo eko. Yer marwa nobedo nikech mokwongo jonyuol wabedo busy gi manyo pesa. To pesa ni kimanye timanyo ne ng'ato nyathini bro sekier. Achung' kaka janyuol mane nyathine obedo addicted e wach mar njaga. En lweny magoyo nyaka sani. To sani jonyuol onge janyuol manyalo wuok manyalo chung' ma wach ni nyathina madho njaga. Waneno ka gima gini en gima wapanda panda emomiyo nyithindo mang'eny kata dere. Sama nyathini odonje addiction mar njaga wuog oko. Wawuo kaka jonyuol to itimo nang'o? Nyathini ka nitiere wach mar mer kik igo koko. Njaga ok dwar koko. Mana kaka pesa oluoro koko e bank. Njaga ok dwar koko. Irene ochayo jonyuol mabende osiko ne nyithindo manyiri ok owinjore wuoth koda kamago ma yawuoyi gino mabende kelo gidonje e keny
mar chwech achiel gino mabende dhi ataro kod kapen chike mag pacho kaeki kaachiel kod mago mag biblos. Mar nyithindo manyiri gi nyiri be kendo medore nikech jonyuol ni afadhali ine nyari gi nyako moro molonero nyari gi wuoyi. Beduru motang kanyo. Giduogo giyudo ni sani kako kudwa neno gi yawuoyi koro gikawre nyiri gi nyiri koro gibedo lesbian. To mano haki mar ng'ato kohero to timatima but wadoke muma ni to be gino notimore adieri. Nyithindo ma yawuoyi hinyore. Gin gi hera moloyo gimoro amora. Takwayo ni nyithindo ma yawuoyi weuru hero kamano. Kete hera mopogore ket tiendi achiel oko. Ka hero tamore dhi mbele tiduoke ti move forward. Wach mabendo med sir koda ka jodolo e gwengo mag Hispania e kar chung'ud bura ma Kuria West. Kanyo mabende Reverend Wagomba Joseph omedo tielo ni jonyuol mondo ochiw arita makare ne nyithindgi e kinde mabende gini e rusa kendo nyaka ging'e ni nyithindo wuotho gi joma chal nade. Umeharibika, watu wamejiingiza katika mambo ya lesbianity na mambo mengine ya waabudu setani. So tumejaribu kuwahimiza na kuwafundisha mambo ya kishetani na mambo mengine, kujiingiza mambo ya jinsi moja na kufanya mambo hayo tumeona ni chukizo. Kama wasasi tunatoa ilani ya kuambia wazazi wajaribu kutunza watoto wao katika njia ya Kristo. Mbali na kuwatunza katika njia ya Kristo, huko nyumbani pia wajaribu pia kuwahukumu watoto wao kwa njia ya wenyewe kwa wenyewe pasipokuwa na mambo mengi. Ukikuja kwenye haya mafundisho utajua jinsi ya kukaa na mtoto wako. Unajua siku hizi mzazi ama mtoto akishatenda kitu kibaya, mzazi anamweka, anamwambia hapo umefanya vizuri. Lakini ukikuja kwenye haya mafundisho utajua jinsi gani ya kuhandle hiyo cases ya watoto. Paka hata vijana wa siku hizi wameingia kwa mambo ya kuua wenzao ama kuangamizana ama kuchukiana. Wazazi inafaa mkuje kanisani kwenye haya mafundisho. Hata kama hutafika kwenye haya mafundisho kwa hii Return to Jesus hapa Nyabohansi, unaweza jikuta umeingia kwa kanisa lolote lenye liko karibu na wewe, upate mafundisho ili chinzi upate mafundisho ya kukaa pamoja na vijana. Chinzi gani utakaa na kijana, chinzi gani utamwelekeza. Kala TV kowuok kar chung'ud bura ma Kuria West, kaunti ma Migori, nyinga Gor Kolin. Gilipot makamano bende emadikela giko mano mar mi weche manyien maga machiegni pacho. Ne jogo mago mabende rango chenro maket kodama kanyo ma oting'o jogo kaka Suzy Susan. Erokamano kuom ote mano mabende ichwalonwa. Itudori koda komolo kanyo sade kabiro kelo ni weche go manyien mag ng'endo weche. Rito masani nyinga Nelly Achieng' Ndine, jaloko mara David Abila. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa.